Ya, kwa mga juang ageno ni odiochienge dhi yorno makare. Arwakie chenro mar migago. To mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Ja ohala kendo ja siasa Jimmy Wanjigi ogolo ywak ni medo sandgi mane kokalo e lwet jogo mowacho ni gin apisas mag sirikal. ODM waikore mondo wakao sirikal in the year 2027. Wakao sirikal. Jakom ODM Gladys Wanga okoni duond bura mar ODM biro bedo kod jalar piny e yiero maduong' ma 2027. Migao mar lo luondacho oboke moko mag lo ma yangore ni olal ka wuok e kar goyo chapa mar sirikal. Machiegni nyakwarmogo jwang' nyalo tudri kodwa e namba mar 30600 kata X marwa Ramogi TV KE at James Opondo Sina. Machiegni nyinga en James Opondo. Moko kuom rawere e duond bura mar ODM koro golo duondgi e wi liet mar siasa madhi nyime pacho ka mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore kod tiyo marach kod mbi mar apise kotelegi kod Victor Marende ma en jawach e lo gavana ma Siaya kod Fred Makajos. Jotelogo nowacho ni jalup jatend piny chal ma siasa osebago moloyo to kaluwore kod wach mar ni kaka jogo mawuok masawa mar Kenya gin kod ratiro mar bedo e sirikal ni mar gin jokanyo kokalo kuom shares mag. Jotelogo nyo loso e chenro mar pidho yien e bungu ma Kodera Forest e kaunti ma Homa Bay, chenro ma nyocha obagi gi riwruok mar Seth Ogelo Foundation komakore gi riwruoge mamoko. We are the community who we've lost many people in most protests, demonstrations, when we are fighting for change in this country. And it is our turn to be in the government and other successive governments. We are not going to be in opposition for facts and to put things straight that even in the Kenyan constitution there is nothing like opposition. What we have is the majority and minority, and we belong to the majority side. And we are trying to tell Rigathi Gachagua that Kenya is not a shareholding. Kenya is not a shareholding company. Kenya is a free company for all. It's a country that was handed over to every one of us. It should work for all of us. So we're going to marwa. Nikech wana mo kodwarwa iye kanyo. Oto ganda wani meobet na di mo kodwarwa. Isani ketho manyowa kiloso to kodwarwa. Jo ohala kendo ja siasa Jimmy Wanjigi okwedo timbe magalagala ma itimo gi piny owacho ahinya mago ma otenore gi weche siasa kowacho ni nyamburko moko mag obila nomonjo dalane ma Muthaiga nyoro otieno kendo puko rembe chiaye moro ma ok ong'eyo e rangae. Wanjigi wacho ni magi timbe ma igeto bwogo gongi mane eka bende oseyo obila kuom luwo bang'e gi nyamburko moko ma galagala maonge kod namba. The other day, they blocked a car that had just dropped me somewhere, just on this road of Muthaiga. And you know what they did? They blocked the car. 2 Subarus blocked that car, and they threw eggs at the windscreen. Today, last night, they've come here, the same vehicles, and they have poured blood at my gate. This is every single day they are doing this. We are trying to be as evasive as possible. But what I want to tell you is that we are not intimidated, either me or my family. Others have faced worse things. We are going to now a church service to commemorate a Thanksgiving for Bob Jage and the 2 Longton twins who were inside for 1 month. Diraka Mameru onyiso jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo owere gi siasa mag dhoudi ma osebedo ka ogoyo e gwenge mag masawa. Diraka ma Kiago County Mameru kwedo Gachagua kuom siko mana gigoyo siasa e alwora mar God Kenya ka giwacho
ni mano kelo pogruok e kind dhoudi ma pacho ka. Ne gimedo ni gin gidwaro mana dongruok ma ok siasa ma jalup jatend piny osebedo ka goyo e gwenge mag Masawa. Jodak ma Meru go bende ne omedo siro jotend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kuom keto maino mare e tich kendo kwayo jatend piny William Ruto mondo oti gi jatend migawono e chwalo dongruok ne jodak ma Meru kod Kenya mangima. Wakenya wote tuungane pamoja, tuungane na rais wetu, tuungane na Profesa Kindiki na mawaziri wengine, tufanyie wananchi kazi. Kama ni barabara tutengeneze, kama ni maji tulete, mambo yote tutengeneze pamoja tukiwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Sisi hatuna haja ya siasa ya mlima, mgawanyiko, sijui sisi ni wa watu fulani ambao wanasema sisi ni shareholders. Sisi sio shareholders wa mtu yeyote. Kiongozi wanazunguka hapa, sisi hatutaki siasa, tunataka maendeleo. Kwa hivyo Kindiki achano na yeye afanyie Wameru kazi na afanyie Wakenya kazi. Lakini mambo ya siasa na hatutaki mgawanyo wa watu. Tunataka yule anatuweka mahali pamoja. Akichukua mkate anatugawanyia tukiwa pamoja. Migawo mar lowo kone gitimo nonro ewi kuo mar obok moko moyiedhi mag lowo ma okwal kowuok e kar goyo chapa oboke midewo mag sirikal. Migawono lero ni otese 367 mani kod arita moyiedhi midendo ni security papers ne okwal kendo koro itiyo kodgi e goyo chapa obok mag lowo mabandia. Gikoni kuo makamano itudo kod jomibadhi ma dwani ogol obok mabandia mag lowo mondo gimago joma nyiewo lope thur ka. Ng'at achiel osemaki kitudo kod kuo makamano ka obila medo dhi nyime manyo chije mamoko. Migawo mar lowo nyiso jopiny mondo bed motang' mondo kik gidonji e obadho mar chudhego mageto mayo jopiny ka gitiyo kod obok mabandia. Riwruok mar East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights ECO ochako chenro mar kelo kwe kendo ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi e kaunti ma Narok kod Gitwembe e kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo. Joma nigi ler mathoth. Chenro mar manyo kwe kendo ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi ma kaunti no ma Narok kod oganda gwego mag Gitwembe ma kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo maromo ekas 50 ma tong' kaunti ariyogi dhi nyime. Jokanriwruogno mok mano mar piny owacho ma ong'ere kaka East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights kata ECO ka otele kod Betha Kokach men director mar riwruokni ne obedo kod romo mar kelo kwe e kind ogendni ariyogi. Romo ne oyuore kod ogendnigo mowuok e kaunti no ma Migori kaachiel kod Narok. Kitu ambacho tumepitisha kwamba ni turudi kwa mashamba tulimea watoto wetu, na vile vitu venye tulikuwa vinaharibika tumekataa kwamba tuende tutangaze kwamba havitarudi tena. Betha Kokach wacho ni tong' mayando ogendni ariyogi ne owinjo kinde mokalo emaber ka itiyo godo mondo koro kwe oduogi kendo ogendnigi. Recommend that the boundary between the Kuria community and the Kalenjin community be reversed back to where it was before this war started. They have lived in peace when they are observing that boundary. Can they go back? Can the administration allow them to go back to observe that boundary? The boundary, it is a doable action and it's a doable recommendation. E kinde romoni, ogendnigi ne ogolo pachgi ka otende kod gigo mosebedo ka koro jimbo koko e tong' kaunti ariyogi kendo chopo winjruok mar kelo kwe e kindgi. Wakati wananchi wanataka wakae chini hata wakatase watoto, ni kwa nini hii kitu mnaenda kupigana na wenzenu? DC anasema kwamba msikae, hakuna kitu ya kukaa hapo. Hata ma DC wana mashamba pale ambao wanakombolisha. Hiyo kitu tunaomba serikali kuu iweze kutusaidia. Na tuko wazi kusema na tunalia ya kwamba wananchi wako tayari kukaa pamoja.
lakini hawapati nafasi kwa sababu ya ile viongozi wametumwa pale. Gabriel Bibei Menjadak muoke gwengo mag Ng'ata Baragoi wacho ni giwinjore kaka gidhi puro loni ma ilaro e kinde ma imanyo yo makare matiko yweruok e loni. Agree that everybody needs to eat. So the main issue now is the land and farming, but we've come up with some resolution that we are going to talk to a community to allow each other to continue farming in their farms. And that is something we are requesting the administration and the entire county to come in so that we resolve all together the way these people are going to do their farming. But for the public, I appeal that let's stop war, let's stop name calling. At the moment we have begun a journey. E seche ma oganda giwegi temo keto yore mag kelo kwe e tong' kaunti ariyogi, oganda giseyo piny owacho kuom rem kelo kwe. Tabitha Boke wach ni ogendni ariyogi yande odak kod kwe kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom ywaruok mar lowo makori nenone. Serikali imechochea kwa sababu tangia vita vianze havikuanza na mwananchi mwenyewe. Ni serikali ilianza hiyo vita kwa sababu ilianza na ng'ombe mara ikaingia kwa mashamba. Hatukujua kwamba sasa imeanzia wapi na inamalizia wapi. Ndio ikaleta hii vurugu yote. Nchi wa Ng'ata na nchi wa Witembe tulikuwa na amani, tunapeleka chakula chetu huku tunauza, tunafanya biashara vizuri wao na sisi, lakini sasa tumesuiliwa. Hatuna venye tutaweza pita hata kwa barabara tuende tuuze ndizi ama miwa imeosea kwa mashamba. Ogeni ariyogi wacho ni koko mosebedo tong' kaunti ariyogi oskelnegi lal mathoth kendo ber kakoro rumo. Afadhali tuitie kaunti ya Narok na kaunti ya Migori ukutane tukuja kutanisha, alafu hao ndio iko na uwezo. Sisi tu tulikuwa ngaya, lakini tulifurahia sana. Tulifurahia mkutano sababu tulielewana. Vita hivi vimetupatia hasara na hatuvitaki kabisa na tutavisahau kwenye kaburi la sahau. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga ukoni duond bura mar ODM biro kod jalar kom tend piny e yiero maduong' ma 2027. Weche Wanga ne osir kod Governor Masia James Orengo molero ni ODM nyaka bed kod jachung' e tend piny Kenya makmana ka ODM obedo ni koro ndache onge e kaka ginyalo weyo chungo ng'ato. Kata kamano okil Willis Otieno ma en jalup jatend Safina Party to medo ni ODM owinjore ochik pache na yudo lemo mar jalup jatend piny e yiero maduong' ma higa 2027. In the year 2027 wakao serikal anawacho mana gimoro achiel, jo ODM mantie kata jo Luo mantie UDA kuri ugi Ruto otim ng'ad wanywand mareno omije Luo deputy to kokuyudo ranga uru maber an mabro kawo gini piny to uneno ka chapni piny ka chapni to ng'eni ji lalo telo to gimomiyo ji lalo telo en gimiluongo ni interest. Onge gima permanent en mana interest kende. Pok wariwore gi chama moro amora. ODM gi UDA en kaka pi gi mafuta. Omiyo wan gi mwalando en ODM. Weuru Raila anadwaro no kuduoga adwa bit kode piny. Ni in dhia Addis Ababa tiduogi chungu Ruto. Nikech kanyo thuolo nitie. Uneno thuolo no kose kune. Mano en mondo wakaw gini. Jatend migawo mar tudruok pinje Afrika mawuok kod gwenge Mongoro Beatrice Askulo kwayo jotelo mawuok nyandwat mar hoho mar Okak mondo oti kanyakla e kedo kod kuo jamni e gwengego. Koloso e limbe mare West Pokot, Askulo jiwo oganda makono mondo donjre e weche pur kendo gimak motegno tinga mar neno ni nyithindo odhi e sikul. Jatend migawo no koni sirikal oketo kenge mag dongruok ne nyandwat mar hoho mar Okak kaka yor mar kedo kod mahundu kod kuo jamni. Wacho magi kinde mane oyawo chenro mar pur ka ikuoyo pi e puothe mokawo milion 200 mar jiwo keyo e gwenge ma Kerio Valley. Kwa sababu wakati mnafahamiana kwa mipaka hapa, mnaharibu maendeleo yenu. Kwa sababu mtu mwingine mwenye hajafika hapa ambaye haelewi, akiambiwa aenda Nasolot anaona kama ameambiwa aenda kufa huko. Ndio sababu maendeleo hampati.
na nashukuru Mungu kwa sababu hii wizara sasa nimepewa. Mimi nitapambana na nyinyi watu wa kuuana hapa kwa hizi mipaka. Na sisemi mchezo. Katika pande hii ya West Pokot peke yake katika muhula huu wa serikali tunashukuru kwamba tulipata milioni zaidi ya 800 kuanzia rehabilitation ya Takwel, irrigation ya Weiwei ambayo leo tumepokea equipment worth 200 million, ule mradi wa jana wa Lumut ya 80 million, rehabilitation ya Takwel infrastructure 45 million na kazi mengine mengi. Ofisi yake waziri akifanya kazi hivi, wale wenzangu tayari niko naongea na niko naongea na ule Nikor, tumeanza kuongea kama viongozi. Mimi nauliza pia waheshimiwa MCS waanze kuongea. Sasa waziri akiwa pale kama ni waziri wa Kenya, tukishirikiana pamoja na yeye, mambo ya ukosefu wa amani itakuwa ni kitu ambayo sasa ni historia kwa enge hii, na maendeleo tutapiga pamoja. Jatend migao mar tuke Kipchumba Murkomen owacho ni piny owacho oseketo okenge makare mag tiego rawere mondo gibed jotelo kod johala ma otegno kinde mabiro. Nowuoyo e kinde nyasi mar Young Africa Leadership Initiative kata YALI mane obagi National Museum, kama ne owacho ni chenrono en mar loko ngima rowere kendo biro miyo gibed jotelo makiny kendo jogo manyalo loso thuolo mag tije. Riwruok mar YALI nochaki gi jatend piny Amerika machon Barack Obama e higa mar 2010 kendo geto tiego rawere ne weche mag telo. The good thing about this program is that it's all-rounded. It's not just leadership in terms of political leadership or the only answering the governance question. This program also answers economic question, and I am so pleased today that I have been able to go through the stands to see the alumni of this program who are coming up with innovative business ideas, who have improved on their creativity, who have established also thriving businesses. We love to partner with them to provide them these leadership opportunities, whether it's these exchanges that go to the United States or the Regional Leadership Center where we've trained more than 1,800 people. We now have more than 6,000 Kenyan alumni that we've created an alumni association, hoping that they can use that association as a platform to continue the kind of transformational things they're doing, whether it's on climate change or community building, health, education. Ya kora magajo ngada ka thuolo ni mara dhie yweyo ma dundo kikidhi mabor nikech pod wan koda weche ma odhuro mos mana jo Chelsea kamara mono gintiere ne gini koro mit mokalo kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024
e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Machigni wechego mag tuke. Raise Youth e jolocho tuke mag Sara Ruto Super Cup. Bangla team mar Plus